Oimore ka bende kawuono kaka watime ga ngeso ka ngeso en chenro mano mar mine wawacho watwa kod mine mantiere lony kata sectors mopogore opogore. Odhiambo ma kawuono, otieno ma kawuono, bang'e kanyo wabo yudo thuolo mar bedo koda jalony kawuono, otieno ma kawuono, bang'e kanyo wabo yudo thuolo mar bedo koda jalony marwa ma kawuono. Mano kanyo Yvonne Ogola ma bende en kanyo jalony e weche mag telo ka wabo tudre kode ka entiere e studio marwa mano ma Kisumu. Ahinya ahinya wang'iyo ting' mar rowere e weche mag telo mano ma pacho kaka bende kaka ong'ere ni rowere kalo e weche mopogore opogore e pacho kaendie. E weche moko kuom weche ma bende gikale gin onge mano mar tije, weche mag arita ma bende onjawre pacho kae kanyakla kod ging'iyo ni to dongruok margi dhi bedo kodgi machalo nade. To seche ma watwak kod rowere kata watwak e weche mag rowere kod weche mag telo, wang'iyo kidienje mopogore opogore mag rowere mantiere pacho ka. Kidieny mokwongo gin mago ma bende iwacho ni gin rowere ma gin joiye, gin jogo ma bende ong'eyo kaka piny owacho tiyo, obed mamalo kata mago mag counties, kendo ging'eyo weche ma bende timore e iye kanyo ero, mago mag piny owacho. Machielo, kidieny machielo gin rowerego ma gin jolony e weche mopogore opogore. Ahinya ahinya wachore ni jogi eki gin mago mabedo machiegni kod josiasa ka bende giyudo chudo matin tin ma ka kod kacha mano kowuok kuom jotelo kata josiasa go. Ka wadhi e kidieny machielo mano mar rowere, gin rowerego eko ma bende ok dew. Mago gineno ni piny owacho ok dewgi ka bende giwacho ni duondgi ok winj kata bende pachgi ok kaw. Ka mogik gin rowerego ma gin owuon ok gidew gi weche mag telo, ok gidew gi weche mag piny owacho. Ka ahinya ahinya ibo yudo ni magi thothgi gin mago mag joma mine. Wabo twak e wi kidienje mopogore opogore mago mag joma mine gi eki mano kochopo kindego ma bende watwak e wi rowere kanyakla kod telo. Ka bende gi sani mondo wadonj e weche manyien masani wang'i mago kata moko kuom wechego ma bende wamiyo pek.